Gima ruotho miya Migni kana tugo. Elisha Toto, to kare ruoth nomiya ang'o ma ok idatugo go ni endi? Ane kaka eri Nyasaye mong'e, kati wuona Nyasaye mong'e, gima nie chunya Nyasaye mong'e. Ok wawuoye weche era Elisha Toto. Ng'isa gima ne ruoth omiyi cha, weri gi weche era. Leo nunue wuoche yako mbili, kesho yake usinunue sana. Una maintain, Yani ini wuoye wuoche mbili, to jomoko to wuoye weche mag chamo fare. Ose cham fare chigima tinde giol. MC Omarinas, iwache ang'? Ari wurga melo we afulisa pesa na orfea. Kineletna Toto. Omari, gini owe bedo malit ni kendi. Winjie gima wuod Kangeso to wacho. Ane manyiri olo pulisa tachulo. Amiso, yani pok ni we tim mar chulo fuliza mag nyiri gieki. Weche ero tamiweyo chuth koso. Era kata nade na weyo, nyaka nwang'e nyako moromo, bang'e kendo sanda giera. Koso en Freddy, inti wacha ng'o weche mag chamo fare gieki. Yie ilosna gi MC Omarinas, kaachiel bende gi wuod Kangeso. Nena dwa biro limi, taonge fare. Kionge fare ukiwuoth gi tiendi. Koso kiera ukitigi fare ni. Sani kisero wadu in be tigi fare ni. Wach mar una fare no. Opija lelo gi joge, to nowere gi weche go eki mag oro fare. Koro winje kaka giwuoyo gi ex gi Kain. Wewe ni nani? Unataka nini Opija? Ema Jalamo, inti wacho ni koro ni dholuo tikia, idwoko magi Kiswahili. Ae sunga mang'eny Opija. Freddy, wachnegi mondo giwinji. Anonyo tuolo kalemonye, nidage ngima minyero. Nioro dhiamba lamone ngima, dage ngima minyero.